machiegni nyakwara muge jwang. Gazet ma kawuono chalo kamae, ka wantie kodi kar kachiel Daily Nation kod The Standard ni kar kae weche ma gin godo chal magi weche ma jofwambo bende oluwo kuonde mopogore opogore osendikgi ochiw paro bende mantiere kar kachiel. Ansel an go kar kae, Ansel oyawre kendo machiegni nade. Mabe Nyasaye rita, geno ni omiya chir machalo mar DJ ma nyicho keto thum tutam campaign malinda mwananchi cha. Mane chir ma wadwaro. Nomiye osara. Kia koda no chule. Koso japa dei. Enga ichulo pa dei. Nyaka veri chule per minute. Kano se chule chon to ber. Mago weche mantie ka. Machiegni ahinya chenro mar nonro mar gazet kawuono ka walid nene mantiere gazet mano mapiyo chako kod gazet mar Daily Nation sigana ma mipeke ite mokwongo ka kod mamogo bende mantiere ka kod thuolo mano mag rango ge ite mokwongo gazet mar Daily Nation yakwara moge jwang sigana mantiere kar kae mabende mipek mokwongo mantiere kae wacho ni under siege ginyo mage mantiere kar kae mano kido thuolo mano mar some en sigana mabende ondike gazet mar The Standard kondike gacha ni ero Poison Chalice. Picha man kanyo mar Kithure Kindiki. Picha mar Kithure Kindiki ka ipenjo ka diponi omake mafuanda. Nawinjo kachacha ka inyiere kod Gachagua. Ni inuti kodi mar kuodo wiya. Gik manakale go ero makoro in bende ero choponi. Kenene kar kacha. Gazet mar The Standard ndike kachaka wacho ni Poison Chalice ko wacho ni komni mar jalup jatend piny Kenya oganda moko nenega bende ka gima en moro ma chigne ahinya gi kom mamalo ahinya to bende ochalo gima bor kode ahinya nikech onge security niero in jalup jatend piny Kenya ochuno nyaka ibed jatend piny Kenya yiero maduong' mabiro. Wacho ni gino mosene kachaka wuok kuom Jaramogi Oginga Odinga, Mwai Kibaki, George Saitoti, William Ruto, Rigathi Gachagua. Kindiki bende koro donje list ne joma dwaro power ka bende ose insist ni kata giwacho nade non-negotiable. ODM says the running mate's position is a irreducible minimum. Giwacho ni ginok gidhi piny mokalo jalup jatend piny Kenya keto twak margi kama chala dipo ni mane mobayo Kithure Kindiki omiya peke ite mar 4 ite mar The Standard okete ite mar 4 sigana machal kama. Sigana ni to medo mana gidore. Of course Gachagua to kange ngomiyo nyiero Kindiki nikech kata mana en be kinde mane ntiere power no chando jo Mount Kenya sana jogo motenore gi mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta no chando kabisa. Koro chalka gima koro ogo kore ni gik manotimore ne koro sani timore ne Kindiki. Mamana neno ka in lack of a better term is a bit immature. Monego beni jatelo kaka Rigathi Gachagua konego beni show gik machal kamago eko. Kata kamano to kaka isewacho no. Kom mar deputy president Kenya ka to ken kom ma inyato ni osebedo inyalo ne kaka en kom ma ni sami yude to koro uncertain ni inyalo yudo telo ma piny Kenya. To en gima historia golo kawacho nang'o ni jogo mosebedo kom mar deputy president kata mana vice president e kinde machon ok ng'eny gi ni nyalo expect ni wang'e ni ng'ani kowuok to ng'ane ma emonego beni donjo. Ok en gima guaranteed, ok en gima ochuno ni nyaka nikech koro in deputy nyaka koro idonja e office maduong'. To of course ng'en Jaramogi Oginga Odinga noke gi mane nen jatend piny Kenya mane osenindo mano Jomo Kenyatta. Saitoti wang'e noke gi Moi makinde mane Moi koro ne dwa kelo Uhuru Kenyatta e paw siasa. Kata mana Kalonzo Musyoka kinde Mwai Kibaki ji no expect ne ntiere jok mane nyalo expect nang'o ni kaka Mwai Kibaki owuok to Kalonzo Musyoka emonego kawo telo but ok notimore ma kendo Uhuru Kenyatta ma kendo noduogo kawo telo. Aparo ni en kom ma kosebedo kom mayot. En kom kata mana kinde mane Mudavadi nigi Moi aparo ok en Moi to en Kibaki the last period
ne en gima notigo atiya politically mana mar yudo numbers, but bang'e no ten mane powers ng'e nobedo reduced ahinya. Masani koro the latest miwacho ni latest victim en Kithure Kindiki. Iwacho ni en igoye tieng' didek, igoye gi Rigathi Gachagua, igoye gi ODM, to wachore ni be ntiere responsibilities moko momaye, but en to osewuok kowacho nang'o ni onge tulo. Fake news. Mago fake news. Aya. Nakona mjana kapok okwero. Weche becho. Kokwero, weche ntie. Poison chalice. Iwacho ni en okombe no mokete sum. Ero. Mano komno mar jalup jatend piny Kenya. Ng'amba okawe ODM. Mano weche mantie kama pod iwacho ni Oparanya noseket nyige kar kanyo, pod warange. Nitiere ng'anyo moro motimore. Mano mag jogo mane odonjo e achiedh nade moro mar dhi somo loka. Senator ma Uasin Gishu kod ji mamoko nowe thuolo. Wacha kata ni victims of overseas study scam protest outcome of graft case. Ma en gino mantie kachiel ma bende osebedo ka goyo ute fwamo opogore ite mar aboro. En gino mano miyo oganda bedo gi buok. Ji nokawo loan, ji nouso lope mondo mi giyud omenda mar siro nyithindo gi odhi oko. Kato bang'e giyudo gima chal kod ma giwacho ni jonyuol nowito mwandugi, nowito pesagi, mansani kama gibete giwacho ni ero ok giyudo ratiro margi. Mano ntiere kacha ite mar aboro e gazet mano mar Daily Nation. Aparo ni buok be nyogo jonyuol gi nyithindo mano nego be ni girowere, sani ok gin nyithindo, gin rowere mano nego be ni dhi piny ma Canada gi Finland somo under riwruok moro mane obiro kamoro achiel under county government ma Uasin Gishu kinde mane Jackson Mandago emane en governor kindego. To nentiere kaka ene mane gima kisungu wacho ni liaison kata mana jadiere kind jo Uasin Gishu gi pinje mag gi mbalariany mopogore pinje mag Finland gi Canada kochacha. To ne gichoko pesa kaka isewacho no jomoko nouso kata mana dhok ema koro mondo gine ni nyithindgi odhi loka. To bang'e no ne ntiere mibadhi moro nowuoke ma koro ne giwito omenda maromo bilion 1.1 ema koro bang'e no ema kes noyaw bang' kane ne ntiere ywak mopogore manosewuok. But nyicha kot ong'ado nang'o ni Mandago ler ma iwacho ni en nok en signatory to any of those accounts, koro ok nyamiene gi chilo mar mibadhi no ero. To koro ema jonyuol gi rowere ema nyowuok ka wacho nang'o ni gin gibro ng'anyo nyaka migi a way forward, refunds nyaka tim, nikech sani koro giwacho ni ati chaka gima koro sirikal chaka gima owito gi sirikal ma county gi koro gi ng'eto mane koto golo chaka gima koro owitgi. To ntiere paro moro ma local community leaders kata mana elders wacho motel ne gi jal miluongo ni Mr. John Sei mano mar Kalenjin Council of Elders, wacho ni gini onego los oko mar doho. Onego negotiation obede oko mar doho mondo oneni jonyuol go oduoknegi pesa gi kata winjruok moro bedi. To jonyuol ramo nang'o ni elders gi kinde mane kes ne nie court, kinde mane ywak ne ntie ne gionge. Sani koro gi side gi sirikal, sani koro gi side gi jogo mane nigi mibadhi. Koro mae ywak jonyuol go ni chal ka gima koro ma njama ma elders gi bose donjore mondo owit mondo lal gi omedre. Kamano mano wach mantie kar ka ite mar aboro nyakoro mjua gazet mar Daily Nation. Gidike kar kacha ni we wish to go back to school, refund our fees. Mano jopuonjre mabende koro ng'anyo kar kacha. Machielo bende wacho kacha ni His Excellency President Rigathi W. Ruto. W na William, no? Because we have a W. You promised to help us. It's 3 years now. You watch any kindly, please help us. Mano wote magioro kacha. Magi bate more backyard maraja ten Kenya. Mano ma Uasin Gishu County. Wawe karakanya kura mogo juango ichama moko politire gazeti kamar Daily Nation. Ite mararioka. Odufambo mara
Nation Media Group mano oyaw kendo dhi nyime kod operations mage mane pinyno ma Uganda tok lore kuom dwe achiel mano wach misome kacha ite mar ariyo. Ka wadhi ite mar adek nitiere wach mara Maxine Wahome higni 4 mokalo donjne kacha kod nek mano mar jaode mano rally driver mano Asad Khan mano mantiere kar kanyo iwacho ni ero embe ogolne ketho makamago kendo koro en thuolo iwacho ni onge neno moromo mag tude kod nek mano mar jalno mane rembo Safari Rally bende Asad Khan en gino mapuntie kanyo kapod ok ni nonro en gimo mano setieki onge nonro onge neno moromo. Justice Lilian Mutende nyo golo ng'eto kanyo kwacho ni kalure gi evidence osecheko ma ose analyze oneno ka prosecution manye prosecution nyokelo onge case against Maxine Wahome. Wacho ni Maxine Wahome ok nonego Asad Khan to of course wacho judge ng'eto kanyo nango ni kalure gi testimonies gi witnesses man 27 mane prosecution nokelo to oneno ka onge gima point directly ni nitiere kaka Maxine inyalo twe gi wach mar ne kata inyalo ng'adne bura ni en mano nego Asad. Kendo wacho ni prosecution ne nigi failure mar ineno kaka koro keso bado nyicha nitiere gimiluongo ni circumstantial evidence matiende ni ok ilnege directly but gik ma itimo otudore gi nekno. Koro mane gima dobe no ng'arni kata mana circumstantial evidence onge manyalo nyiso nango ni Maxine nonego Asad. Mano wach mantie ite ni mar adek nyakura mojong bende pod wantie ite mar adek e gazet mano mar Daily Nation kae mano kama ineno wach mantie kae wacho ni ero nitiere jok ma medo gik moko e math. Wacho ni sani kiwuoth oko ka je kuonde mitoe ngona ng'ado chung' mana gi chupane mako go chunyi yini metho tichunga iumo wi chupani ok diwe piny be kata kiwe piny kata kiting'e ikiano dhi nade. Nitiere miyo ni iluongo ka ni Alice Wamugo Mwangi en suspect maduong' e tho mano mar quantity surveyor Edgar Mokua mano kanyo ka nitiere police etesendo bilano mano makaratina jadek mabende ne oyudore obadho machalo kama mane Mokua bende owito ngimane nolalo omenda maromo $1.7 kod simbegi. Iwacho ni ero drink spiking miyo ni omaki nonro pole ni gino madhi nyime to ni gino mapodi kono jini kata sigana ni kisomo iti mar adek ibeda motang' ni mare nonro mapontiere karka to kowere gi mar nonro ni ansel piny karka nitie machielo chal ni ite mar adek ni kawuono mana weche mag do gin weche matimore doho mano wach mantiere kar kanyo ka ing'ido thuolo mano marange. High Court lifts shisha ban, declares continued enforcement and unlawful. Nitiere jogo ma osebedo ka tiyo gi ndawa koso en gimoro manya bedo ni shisha irono mano mantiere ka wacho ni niro ma itiyo godo to nitie bura mano ma kacha koda Novel Tobacco Products Association mane wacho ni gima sirkal osebedo ka timo ka bwogo jogi matiyo kod mwandu ni ok en gino makare. Do koro wacho ni ji ofuong'a mano kama gintie ida fuong'e mano kiranga kacha fuong'o igolo iro nyake wang'i duolo iro nyake it nyake iti gin weche mathoth nyama potimore kar cancel to yani maga achiel kuom weche go mag chike ma bende wacho ni ka sirkal keto gi tim gidhi to onge backing mano mar chik makoro miyo ka itimo kamano ero doho neno ni ero onge gimoro amora kae ma jogi oketho e chik mantiere ma bende osendiki. Sigana ni kasome to awinjo kuma doho wuoke. Doho wacho ni ng'eto mano ng'ade aparo ni liga mar 2018
mane High Court nogolo ng'eto ni ne nitiere procedural flaws. Ok ne giwacho ni ban no rach, ne giwacho ni nitiere kaka ban joko mane jok mane obiro gi chik mar ban no ok no luwo procedure. Koro ne ginyiso jogo mondo odhi o rectify weche makamago. To gima doho wacho ka ni pod chik mane High Court ong'ado ni ne nigi ng'ikruok no ema pod itiyo godo e keto ban ewi shisha. Koro wacho ni the current ban mar shisha en unlawful nikech doho noseng'eto nang'o ni chikno onego losi, nitie ng'ikruok moko mane nitiere iye kanyo. Koro ma kes manyo ter e nyim doho gi riwruok moro miluongo ni Novel Tobacco Products Association, ma giwacho ni sirikal osebedo ka dhi nyime gineno ni ban no dhi nyime, to giwacho ni mano en ataro mar chik kalure gi ng'eto manong'ade gi High Court higa mar 2018. Koro mane gima nye doho wacho ni current legislation kata current chik mantiere sani ok olure gi chik. Koro en gima onego olosi, to kinde mane iketo ban ni kanya paro malong'o, achiel kuom gik manomiyo ban nokel nikech niwacho ni tiyo gi shisha ne medo tuo mar TB, tuoche mag kaka mag ahonda, mag kor, mag duol gi mamoko, tuoche moko mabedo communicable, mabedo passed through sharing of gik ma itiyo godo e shisha. Koro sama fuong'e to ng'eni pipe mar shisha no afuong'e, to ok ni ng'at machielo biro gi pipe ne, en mana pipe ma washare. Koro sama washare pipe no ema kinde go iwacho ni tuoche go landore. Koro mago achiel kuom gik mane omiyo ne sirikal noketo ban mar shisha, ma paro ni gigo kobedo rectified, weche mag health kodonje, taparo ni ban ni nyalo ka legislation obedo rectified, to ban ni nyalo dhi nyime ka gichak gidok e doho ma ginyiso doho nang'o ni wase rectify issues mane nitie. Koro wadwa control gini eri kaka onego bedi. Erokamano ahinya. Jok makona gige itaka gima gitiyo kodgi, giwacho ni ng'ato ng'ato tiyo ga gi chupane, tube ne ma isoyo iye kanyo, ng'ato ng'ato koro fuong'o mana gimufuong'o kende. Kata kamano iwacho ni chike to nyaka lu kama nitiere moseketi mokethi to nyaka losi kendo dogi yo makare. Mano kama gintiere. Erokamano ahinya jowinjo kuom paro. Ite mar 6 nitie sigana machielo mantie kanyo makisomo, nitiere jok ma owito ngimagi kendo yudo hinyruok e kinde ma josiasa ringo kod nyamburko magi. Indike ka ni death on wheels, political official motorcades leave trail of death and injuries. Mano wach mantiere kar kanyo. Achiel kachiel ma bende kirango osekelo midhiero ne Uganda mathoth, to mano timore Bungoma. Nyamburko ringo, ing'e maber ni riembo nyamburko moro kacha marateng' maduong', ida pime gi moro maduong' moinge, iriembo TX, riembo TX speed, mano ma V8 ringe. Ikaw TX ikete ng'wech mar 110, 120. Ochopo kumoro to owita, to jok mani malo be ikia kama odhi olware. Gari oturo bonje, dhano bende molwar kuome ohinyore. Jaduong' moro ne rembo mana ndiga ne mos nyange e bath ndara mos, po mana kutuome modhi, de war ng'eyo ni jaduong' ni dhi nade. Nikech ndiga cha ochalo Black Mamba. Black Mamba bende ema napuonjra go riembo. Napuonjra riembo ndiga kaso tiende diere. Gigi timre kinde ma siasa dhi mbele, to jo siasa gi dhi mbele gi ngimagi. Iwacho ni drivers and supporters of politicians are blatantly breaking traffic rules. En gino ma pod gimedo ketho, to gineno chike mag apaya, to en gino ma pod dhi mbele. En madness ma nyaka rum, en gino ma ikwayo mondo mi otieki. Geno poniti. To adonje campaign. Kinde mag campaign to intensify matere ni timbegi koko non malong'o, kata koko check malong'o, to pod bro dhi nyime. Ogol sigana mopogore ka nitiere jal moro tarik 13 dwe mar adek igani, miluongo ni Edgar Riches, ne ng'ado apaya mar Ngong Road, to ema koro presidential motorcade, achiel kuom geche manitie presidential motorcade notuome, ma bang'e no noyudo hinyruok mane kanochopo hospital to nobedo pronounced dead. To en mano kende. Kisumu area mar Otonglo, ang'e ni gach Aden Duale nokolide gi
gi tuk aparo ni wanyalo paro mana en March dwe mar 3 higani mana higani ma koro jogo noter ma aparo ni ji 2 nowito ngimagi kanyo, ng'ato achiel aparo ni ng'ato achiel nobedo treated bang'e but gin cases mang'eny to ken kod jo sirikal kende kata mana jogo moko tenore gi sirikal. Linda Mwananchi sani koro nigi cases 2 ma iwacho ni nitiere achiel kuom moro nitiere gwenge mag Nyamira aparo Kisii Keroka Road, ne nitiere kuma ne jal moro miluongo ni Mapinduzi Vincent Osiema aparo ni sigande ne wagolo ka ma ben nolwar kowuok e convoy te ma koro jonjore be nomuonje ma nowito ngimane. Nyocha ka waneno ka gari moro ma Toyota Prado motud gi Linda Mwananchi kendo no lose control ma gwenge mag Sibanga Kitale Road mantiere e Trans Nzoia County ma nowe ka jomoko hinyore kanyo, to jok ma hinyore wacho ni ne nitiere ji at least ji 4 mane ohinyore bang' kane gari no noseng'ielore ma to bang'e no gima aneno maduong' ka en ni commissions kata mana duol mopogore opogore monego bed ni ng'iyo oganda emok tiji nikech kaka NTSA rito nyaka gigi timre to gigi gineno pile TV karalis mopogore opogore rowerni liere geche to onge gima tim. Sama koro ji osechako go koko e mbui koro ka iwinjo ka gigo dhogi ni chik wacho kama chik ok oyie mondo ma otimre, to sama gineno ka gino timore ok gi call out, ok gi mak jogo eko. Of course nitiere dereva moro motudore gi motoked mar jatend piny mano tere do mano to mana bang' kane jopiny osego koko, ok yud ka en gima proactive. Tiyudo ka kata mana polis bende miyo jogi escort, miyo geche aina gi escort, to onge gima gitimo sama ng'ato liere gari, sama ng'ato dereva riembo marach gi mamoko. Kata mana waseneno a few times ka nitiere jomoko motamre miyo motoked mar jasiasa yo, tiyudo ka kendo koro bedo harassed. Koro magi gik ma aneno ni duol kaka NTSA gi mamoko ninde tich, gik monego gitim ok gitim, monego bed ni konyo geng'o hinyruok gi accident kata mana gi thoe ma koro waneno ka ntiere madhi nyime gi. Kanyo kamerange masiche mabiro konde mopogore opogore ma pacho kae, weche mag arita pod ntiere kar ka. Batuk oduogo mano bang' standoff moro matin mano jolweny go mawuok e pinyno mano ma Ingereza matimo tiegruok magi pacho ka e ite mar 6 nyaka Ramogi Jwang'ang'i somi bed kod ng'eyo. Nitie gima timore Amboseli e thuolo mar dwe achiel ma bende liech maromo 15 osewito ngimagi kata osetho. Iwacho ni alarm as 15 elephants found dead in Amboseli Park within weeks. En gino ma report bende ogol kacha koda jo KWS, gino ma giwacho ni gima oyudo ka timore en gino machal. Iwacho ni en similar clinical signs, mano moting'o partial paralysis, mano mantie kacha, mano mabende oweyo gi kok ginyal kata sudo, mano mabor ahinya, mano kata chung kende ok de gichung, mano kinde machuo kapok ka ginindo, mano e kinde mar odiochieng' achiel kod odiochieng' machielo, gino ma pod kelo buok ahinya ne jogo ma bende rito le ka magi liech 15. Amboseli ni kod kwano mamalo podi mano mag liech ma kirango kod kuonde mamoko bende ma irito le makamagi. En wach ma pod imedo mana lu, kendo wacho ni nonro itemo tim mondo mi ogeng'e thoe mamoko mapod deponi debi kendo ni liye machalo kama. Ok en kata liech kende, but le mopogore opogore Kenya ka nitie le moko ma ong'e godo Kenya. Ma liech en achiel kuom gik miluongo ni the big 5 mong'e godo Kenya e piny mangima. Makoro sama iwinjo ni liye 15 oyud kotho, ma namba maduong' ahinya. Of course ang'e ni population mar liech Kenya kato osebedo ka medore, but ma koro en setback nikech poaching ema nyicha en issue maduong' ahinya. Basani kendo koro iyudo ka chalo gima nitiere kwiri moro ma i suspect ni ema nyalo bedo ni nego liegi, to preliminary test mowuok University of Nairobi wacho nang'o ni nyalo bedo, en gima wacho ni nyalo bedo, ken gima confirmed ni nitiere kaka kwiri moro
nitiere mane liego nyalo bedo nobiro godo in contact. Kata kamano to government chemist wacho ni onge kwiri moro amora, koro gitemo test timo further test kata mana pim mopogore opogore ka gitemo investigate mondo gine. To wacho ni gik moko kaka kuonde mag pi, kuonde ma liego yude pi nyaka gidog ma gitest mondo gine nang'o dibede ni toxins gi owuok kolore gi weche mag water sources bedo polluted gi mamoko. Koro warito mana winjo mondo wane ni inyalo yudi kaka igeng'o mondo ngech ka koro ma en gima nyalo nego liech matieni kata mana dhano nyalo nego kata mana diek samoro, nikech diek gi dhok moko nitie makwayoga e national parks gi, mago bende nyalo chamo kata mana biro in contact gi gik makos tho mar liegi, to dhano kochamo bende nyalo bedo affected. Koro we waritane vets mopogore opogore bende oserespond kawacho ni gitemo timo sampling gi collecting of data gi testing mondo gine ni ginieri oko spread gine ni gitieko midhiero mantiere Amboseli. Kamano bende ite mar abiriyo kanyo nitie sigana mano mar ne wakelo ni kache weche manyien mano mar NCIC ka Duale Gachagua mago jogo mantiere kache rada mano mar jo NCIC giwacho ni nyaka non gi weche mag athuye mago kod akweda mago mag dhoudi kod oganda. Gachagua to osewacho ni NCIC ong'eyo gima onego tim. En osebedo kowuoyo, en student of literature. En kende student of literature marango kaka itiyo gi literature maber. Wacho ni if NCIC wants an explanation, let them write to me. Wacho ni we use proverbs, symbolism and figurative language for effective communication. Watiyo gi ngeche, watiyo gi sigana mopogore opogore ka kwachiwo ranyisi mar mondo mi walos kod jowa owinjo otemano godo e yo makare. Mago weche mowacho kar kacha kinde moko mosenindo Raila Amolo Odinga Nyasaye ka chunye kamokwe kano ochung' to wacho vitendawili gino miye nying no. Sani kitendawili ni otiyo odong' koro ni jok moko ema koro odong' tiyo kode to chalo weche go mag athuye mantiere ka. Aparo ni gima duong' ka en ni josiasa o kata josiasa kende sama in e public forum to negi chung i-check kaka iloso. Of course ondik kaeri jotelo opogore opogore mosebedo ka NCIC wacho nang'o ni gintiere under investigation because the two big ones gin Rigathi Gachagua gi Aden Duale, but nitiere ka CS Ruku, Busia Governor Paul Otuoma, Mandera Deputy Governor Ali Mahamud, wan ka gi Sirisia MP John Waluku, Tipape Naini Musa, wan ka gi Dr. Dennis Addison Ouma, gi mamoko imiwacho ni gin joma sani nitiere uchunguzi mitimo mondo neni ka giloso ocheki. Of course mar Duale ten kolure gi wach mar Otoyo manyicho luongo godo miwacho ni nyicho orifa godo ne jogo mawuok e gwenge mag Mount Kenya. But mar Gachagua ten kalure gi weche mag luongo josiasa mamoko sana motenore gi sirikal ni gin thuonde gi tong thuonde manyo wacho ni of course kalure gi literature gin kaka jogot gin students of literature makoro ng'ato be nyapenjo ni gin kende gin students mag literature Kenya ka koso en nang'o. Koro mage gik misegi godo to nye Duale to sewuok kawacho nang'o en ok obi respect summons to nyaka kidwa no respect to nyaka luong Gachagua mokwongo ema nyoso ni en ok obi dhi ka Gachagua pok oluongi. To ma bende again aneno ka ng'ikruok ntiere mana kuom NCIC, kech NCIC rito nyaka sama koro oganda oseywak eka gi respond to weche mag diro wach kon gi koni to osebede siasa ma Kenya ka osebede siasa ma Kenya ka kata mana sani kata mana regime mokalo kinde Uhuru Kenyatta nitiere
kala mana kinde moko kanyalo paro chien kocha cha nitie kaka Uhuru Kenyatta nogwenyore paro gi Musalia Mudavadi mane nitie nying moro kanyo mane oluongo Musalia Mudavadi ma ok ne ber ahinya. Koro ok en gima ochako sani, en gima NCIC osebedo ka ignore to sani koro chal ka gima koro gima ne waweni en pet moro matin sani koro oselokore monster nyalo keto ganda kuma ok ber ahinya. Kamano nyakoro mojongo some ite mar 10 kanyo bede nitie weche mag somo. Iwacho ni students to shoulder high varsity loans in Ruto plans. Mano ite no mar 10 kanyo jopuonjre dhi thuolo ema bobedo ka chulo loan no mano margi. Aya ite mar 10 kanyo podi nitie wach moro wacho ni 17,151 learners jopuonjre maromo 10,000 kod 7 donjo e private universities. Mano ke UCCPS ochiwo lendo makamano bende ne kod ng'eyo gino ma itimo ne sikundi bende Ngilu mano Charity Ngilu mabende en governor machon ma Kitui notelo ne ji mamoko mano mar chopo e sikul no mane gisome mano Alliance Girls High School mar mondo mi gikonye choko omenda manya konyo sikul makamano ka thuolo no mar dok e sikundi mondo mi chiw kony machalo kamago. Ansel Oda sudo mana mapiyo ite mar 10 kod 2 ite mar 10 kod 3 nitiere sigeni mago motenore kod paro mag jondiko. Jandiko moro ka en governor ma Nairobi en Sakaja Arthur Johnson mabende wacho ka ni Nairobi Metro Dream is becoming a reality finally. Wacho kanyo ni ero kame dhi bedo kata ka yudo thuolo mano mar wuotho jok ma wuotho iwacho ni dhi bedo kata kuranga ngo iwacho ni nitie geche moko madhi bedo ni kalo kate buolo nitie dhano manya bedo ka wuotho buolo kanyo ka wuok town nyaka bed ni dhi bedo gi fungruok moro matin ma jok mantiere kar ka wacho ni jogo machiogo kinyi ka wuotho jok ma wuok donomo moja pipeline Kayole ka donjo CBD gibo bedo gi fungruok mar nitie gik mathoth anya mapod girango kaka ginyalo tiyo kod joket mondo mamoko mar mondo mi gikel gigi duto chope yo moro makare mar wechego mantiere kode mopogore opogore. Gino ma iwacho ni en fungruok iwacho ni nitiere kata Rail City monego bed ni loso. Gini ncha neno ka nyicho dhi nyim do mar od bura mamalo nyicho wacho ni gini odwa ndiko article mondo oler ne jopiny gima kata mana lombo wang' jopiny bende mar mondo one ni gini obedo a dream come true. Ti wacho ni gini kuom higni 80 Nairobi osebedo ka losa ewi wach mar improving mobility kata mana transportation maka but ok en gima osekete tim. Regimes biro to there to onge ng'ama kete tim. Koro regime ni moda temo mondo nenang ni olose mondo jo Kenya ma 1.5 million modak Nairobi onen ni gin gi dignity to ntiere kata mana weche mag economic potential bende obed improved in Nairobi ka. Kamano article gazette kawuono ka nyapro mo gazette mar Daily Nation nitie machinglo mantiere ite mar 13 wacho ni the cast of deputy presidents tikra mano giweche mathoth mopontiere kar ka one machinglo man kanyo to nitie sigana machelo wacho ni C-section myths and motherhood Dr. Stella Bosire ondege kar kacha YCS mano wach mantiere ka mabeno mipek ma kata ka wachieko godo nitiere weche moko ma Commonwealth Games ma poda morangi. Ansel ma nitie ng'ama some kendo sichopo page mane to ng'a some ne nyalo tieke en ng'a professor olonyo somo to ma paro ni anena playbook ma mogo picha ne kanyo chalo dio moro macho iluongo nango mane ma koro no kao kare makoro chal kagima nomiye playbook makanyo to of course ne waseneno sigana ni e front page ma wacho ni nitiere kaka office deputy president ni nitie gi kuong moro makidonje tiwe ni isechopo to kara pok ichopo gima kisungu wacho ni so near yet so far en gima within touching distance lakini siasa moluwe samoro nyalo miyo goli nikech ng'enyne ido ka deputy presidents kata mana vice presidents ok thorga bedo president ido ka en achiel kuom aparo ni sofa waseneno ariyo kende Daniel Moi nikech wuon Uhuru Kenyatta manen Jomo Kenyatta nowito ngimane kae to koro sani koro William Ruto ma be koro ncho oyombo through ombolo koro Kithure Kindiki to iwacho ni
Ford en machiegni gi president William Ruto nikech ne en lawyer ne, but sani to nitie kaka iwacho ni chalo gima ochako bedo sideline for political reasons nikech jatend piny temo lombo ODM, otemo lombo gwenge mamoko bende mondo ne ni o consolidate gwenge mage kata mana chama mane wonya tiyo godo manigi kura mang'eny compared to kura ma Kindiki nyalo kelo. Erokamano Ansel. Weche mamoko mantiere karka Goldenberg 2 gold scandal in the making. Penjo mar The Standard penjo karkacha kagiwacho ni ero jatend piny Kenya koro ochiwo teko ne CBK mar mondo mi gitimane ohala. Wacho ni trade import old gold. Mano penjo ma gipenjo kan riponi idhi ne ka Goldenberg nyalo bedo kaka nuore. Mana weche mag timore gazet mar The Standard. Poison Chalice en mano ma omi peke gazeti mar The Standard bende ite mokwongo kamae. Owacho ni hits and misses of Gachagwa's 45-day retreat. Be ochopo kare. 45 days giusikata rum. Are ne ng'eto chene. Asa neno wacho ne udhi bedo mana wa Munyoro. Ero koro en Meru. En Embu. Gik mosebedo kae. Okole kar kae. Owacho ang'o moyudo kare, ang'o moko yudo kare. E gazet ni mano mara The Standard. Kaya kanyo ite mara ng'wen momiye pek sigana ni mwachi Poison Chalice ni ondiki kar kacha ni The Impossible Job, Why Deputy Presidents Struggle to Survive. Aya, mago weche mantiere kar kanyo kora moke jwang kod weche ma Goldenberg ite mara uchiel so mane bed kod ng'eyo. Ka ite mara biro kae ntiere sigana mano mar Rafael Tuju ka ntiere kar kae iwacho ni House Team Chair bende ntiere kar kae karango gin gik mage monego bed ni itimo kotenore kod kaka bengi ni mano EADB bende ntiere kae mar mondo mi oneni gitayo chenro mag yo makare. Mano wanyo legislators put EADB operations under scrutiny. Nitiere weche mathoth mapo ntiere kar ka kuchopo e nyim bengi makamano. Iwacho ni mokwongo gimano rango mano jatend migawo machon Rafael Tuju nochiwo submissions mage kaka East Africa Development Bank Amendment Bill onego bed ni iketi. Answer. Nyawacho mari mogi katieko kar kae. Commonwealth Games dhi mbele. Kenya osedo gold mare mokwongo Serem noyudo gold mare. It was a clean sweep. Mano steeplechase mar mita 3,000. Wachna mogik en mana kalure gi gima koro sani mako wang' oganda en mana weche mag diro dhok kisiasa. Ni kata kisiasa kende kata mana jotelo kuonde ma watiye kuonde ma warome oganda. Wang'e ni ok wapogo oganda nikech kuma wachiko ka Kenya wachiko kinde mag ombulu ma kinde mag ombulu gi emotions dinga very high ma tulo nyalo wuok sa asaya. Koro nyaka wang'i kaka waloso, nyaka wang'i kaka wa move, nyaka wang'i kaka wa interact with the public. Kikwa gima kisungu wacho kikwa weaponize the people against one another. Ma kichung tilose wi gwengni, kichung tilose wi gwengcha, wang'e ni gima waloso, gima wawuewi en gima nyalo kelo oganda kamoro achiel mondo kata mana bang' ombulu wabed gi Kenya ma pod wanyalo dake. Koro mane e wachna mogik. Erokamano Ansel. Jesu dudonjo kako twak kaono ka girango tije mag IPOA ito gisibiro ka gitime yo machal nade en twak moko dani ubai nyakoro mo jwang welo studio karka ono tiere kodi karka ko kwarado kawuono ka warado aninga Cleophas Oluoch yegisimu kana kwaro mokeo nyaka sangu waradi chieng' wuok tich kabukelo chal mar Kenya kod chieng' tich ariyo mabiro Kenya sama wangi ma oriti masani. There's a version of you that's already in Qatar, watching the Doha skyline catch fire at sunset, standing beneath the Qatar towers that curve overhead like waves frozen in glass, kicking up dust on a desert safari, laughing at the 4x4 crests at Golden Dew, wandering the quiet halls of Museum of Islamic Art, history whispering from every wall. And right now on a boat to Banana Island, white sand, clear water, a zipline waiting at the far end of the beach. This version of you is one booking away. Hotel, tour, and your visa all included, starting from $2,080 per person sharing for 5 nights with View Travel. Call or WhatsApp +254 073 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover.
Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro iri mondi tang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata Manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but ki keto deep fried nutrients go be. Kichwa ke mangen nutrients di. So that's why what you kama. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma, mano kanyero tich adek, ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma obedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mpakoromo i wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani. Rege Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang ama nyonjo tobe miero sana katogomba katu pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang e ngomo wake Ramogi TV. Katu cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya katiri nyaka Congo Brazza. Sapar, gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio e Ramogi TV. Usikose. Liet maratari. Nyakwa Ramogi, gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye.
kik bai. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bende oringaringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Nyakora Mugiajong dakika en 22 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar piny matai nyinga Joyce Odur. Nyakora Mugiajong okinyi makawuono wadwa twak otudore koda kaka duola mochung' ne nono tijo bila e pachokae IPOA osebedo katiyo e pachokae. Wang'eni IPOA nitiere kod tinga maduong' ahinya e pachokae e nono kapono ni nitiere maundu mopogore opogore ma obila otimo ne jopiny to en tinga mano mar IPOA kata duol manono tij obila e pachokae mar mondo mi otim nonro mong'itha kae to bang'e jopiny oyud ratiro e yo makare. Yande waneno ka duola manono tijo bila e pachokae IPOA ne ochwalo neno e do kacha gino mano kata ne ochwalo neno e do kacha mano kotudore kod neka mano mar rawera Albert Ojwang mano nega e tesend obila mano ma Central buore Nairobi ka. Okang' makoro nyaka sani jomoko osebedo ka wacho ni IPOA notemo mateka maneno ni gitimo tijgi e yo makare to kata kamano kopogore kod bura mano mar nek mano mar Albert Ojwang ma IPOA notemo ahinya maneno ni neno makare ochwale do kacha. Buche mamoko bende pod nitiere ka nitiere familia moko ma pod yuago ratiro tok maundu mopogore opogore mane gikale e lwet obila. Kopogore kod mano bende nitiere jogo makedo ne ratich oganda e pachokae ma bende koro osebedo ka yuaka ni obila tiyo kod teko mathoth